Nyakwara Mugiajwang' machiegni nonro mar gazet Okinyi makawuono antiere kae kod Betty Akinyi jafwambo magwa mathoro ketonwa weche matucha ahinya to e mbui kata e social media mar mondo mi ibed kod ng'eyo e kinde ma wacho tuch tinyalo bedo kod geno ni biro yude achiel kachiel kokalo e social media pages waduto e Ramogi TV kayo. Yaure Betty ichiew nade Okinyi makawuono? Oyaura inya Joyce achiew maber. To mak mana kiena mondo mos Nyakwara Mugiajwang' kamoro amora ma untie ageno ni uchiew maber kendo machiegni uru e nonro mar gazet kama wadhi lithonu moko kuom weche ma omi pek e gazet makawuono. Aya Nyakwara Mugiajwang' mana kaka isewinjo wantiere kae mar Misiso. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isome yo makare. Beti ang'eno odiochieng' makawuono tarik 13 dwe mar auchiel. Odiochieng' makawuono jo Kenya duto rito gi siso mar mondo mi giwinjane budget mibobed kisomo e od bura odiochieng' makawuono. To wach mar budget ema neno ka gazet mar The Standard omiyo pek Okinyi makawuono. Omiyo kawuono adwa wachak kod gazet mar The Standard Okinyi makawuono mondo wang'e thuon wach ma omi pek e gazet mar The Standard. Anno ondike kae ni tax pain oni what's there to show for it. Kalure kod budget ma idwa somo odiochieng' makawuono oket picha kanyo mano mar jatend migawo mar omenda mano Njuguna Ndung'u. Kinde mang'eny wang'eni kisomo budget nitiere briefcase moro ma jatend migawo mar omenda jating'o. Bende waneno ka Njuguna Ndung'u oting'e kanyo kwa nyalo mana neno ka luore no seikore e yo makare maneno ni budget makamano e kinde ma ibobed kisome to oting'o gigo duto ma dwarore pacho kae. Bende aneno koket kanyo ni inside what's the expectation. Jo Kenya nitiere kod geno mane kotudore kod budget makamano Betty? Apa ni erokamano Joyce kawuono kaka wang'eyo en odiochieng' no ma piny Kenya makoro kawuono jatend migawo mar omenda mano Njuguna Ndung'u dhi somonwa budget ma hik omenda mano 2024 2025 to kinde ka kinde wang'e maber ni budget ka isomo kata ka ponono ni sirkal loso budget to thothne ing'iyo gani to budget ni bende odhi ng'iyo dwach japiny to kendo budget onego bed ni en gimoro ma dhi bero ngima jopiny e hik omenda makoro wadhi tiyo kode ni. Koro apa ni jopiny to koro nigi geno mopogre opogre ka wang'e bende ni sani ngima bende oseidho malo ahinya. Koro jopiny temo neno to bende budget makawuono ni bende dhi ng'iyo ahinya dwach ma jo Kenya koso bende odhi kelo resruok ahinya ne japiny ma bende sani osebedo ka kale achiedh nade mopogre opogre kotenore kod usuru ma bende ichuogo gi matamre gi nono kinde ka kinde. Koro budget ni kaka noselieke iwacho ni kata kaka ondika endi iwacho ni budget ma hik omenda manyien ni dhi kawo omenda maromo trillion 3.9. Mano ko omed otim rounding off to mano dhi bedo budget ma trillion 4 Joyce. Ma e budget maduong' ahinya ma osenen e piny Kenya nyaka ne piny Kenya chakre. Mano king'iyo tend Mwai Kibaki tend Uhuru Kenyatta kod sani tend Kenya Kwanza. Ma e budget maduong' pacho kaendi ma osene e siganda piny Kenya. Koro wadhi ng'iyo anena to gin migepe mage ma bende oyudo yuto nikech e budget ka budget nitie omenda ma iketo ne migepe mopogre opogre. Nitie migepe ma bende dhi yudo yuto to nitie migepe ma bende dhi yudo lal. Then e budget ni bende wadhi ng'iyo nto piny Kenya chano mar kawo hola maromo nade nikech wang'e ni budget ni kata omenda moket ni okwan jo Kenya wan wegi ma wadhi gole. Nitie omenda ma piny owacho dhi kawo kuonde mopogre opogre mondo odhi opong' godo fuok mantie e budget ni. Koro piny Kenya higa mokalo ne gikawo mano hola mar bilion 700 mondo gipong' godo fuok mantie e budget mokalo. Higa ni to wadwa neno ni piny Kenya chano kawo hola maromo nade e budget mondo gipong' godo fuok ni. Koro mar adek bende wadhi ng'iyo to counties omenda ma idhi chwal ne counties dhi romo nade Joyce kod bende weche ma wang'iyo kod gope ma bende idhi chul. Piny Kenya dhi keto tenge omenda maromo nade mondo ne ni ochulo gope mantie e sirkal mamalo kod sirkal no matend county. Koro en budget ma iye lach Joyce ma kwa chako ng'iyo sani to ok apar ni wadhi tieke mak mana ni ang'e ni odiochieng' makawuono te idhi kete ayanga ne jo Kenya. Koro mondo oganda wa bende oyud ng'eyo to ang'o gini ma omi pek e budget no.
To mana kaka iwacho gazedni mar The Standard odiochieng' ma kawuono menyo matut weche motudore kod budget mano mar hik omenda mar 2024-2025 kendo aneno ka giketo kanyo what's inside gik mopogore opogore ma gifuono kanyo. Bende gimiye special report e it gazet mar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kaachiel kod 9 mar mondo mi japiny osom matut obed kod ng'eyo kotudore kod budget mano mar trilion 3.9 mibo bed kisomo kawuono. It gazet mar 2 kanyo beti nyaka sani koro ondika ni jopiny nyaka koro ikre mar mondo mi kaluore kod usuru mang'eny ma seche moko inyalo juog jopiny to kosesom budget ma kamae nikech wang'e ni kinde mang'eny e kinde budget ma kamae nitiere omenda ma wuok kanyo ma igeto ni KRA biro bedo ka choko kuom jopiny to kinde mang'eny wang'e ni duol ma choko usuru e pacho kae KRA okosebedo ka chopo target margi mar usuru to wang'e ni nyaka sani sirikal mar Kenya Kwanza bende temo mar biro kod yore mopogore opogore ma ginyalo choko godo omenda kuwuok kuom jopiny. Kata kamane aneno ka oket kanyo kaka chenro mar loso budget nochakore. Process mare nochakore wanyalo wacho ni nochakore kanyo tarik 30 dwe mar 8 mano ma higa ni nyaka tarik 30 dwe mar 6 ma en ma bedo giko mar hik omenda mar 2023-2024 ka koro warwako hik omenda manyien kaluwore kod kalenda mano mar hik omenda mitiyo godo e pacho kae beti. Mana dear Joyce, ka waneno ka indito inyiso ni japiny pod dhi bedo kod pek maduong' ahinya kotenore kod weche mag choko usuru nikech ei budget ni bende anya wacho ni gino momi pek ahinya to dhi bedo choko mar usuru kendo kwa ng'iyo kod paro mar chik mar omenda ma bende nyocha koro itimone wanyalo wacho ni nyocha koro twak nyocha nitie e kin sectors mopogore opogore ka itemo kawo pach jopiny bende e wi paro mar chik mar omenda to gima waneno kacha chande bende en ni ywak ma jopiny kotenore kod osuru makoro idhi juog mwandu mopogore opogore to kane wang'iyo maber ahinya to nwayudo ni nitie mwandu moko Joyce ma bende nyocha ok ng'ade osuru kaka mano makate to sani nyocha wach ni mkate sani ok odhi bedo tax exempt tende ni kapo nono ni okal paro mar chik no to kata mkate gini bende koro idhi juoge osuru koro maendi inyiso ni japiny pod medo mana tero lemb geno ni ponono nyaka bedni nitie kaka inyalo mbeke matin lakini kaka waneno omedo dhini to chal ka gima pod wadhi bedo kod pek ahinya e weche mag choko usuru mondo wane ni wachopo dwaro mar budget mar 3.9 trillion. It gazet mar 3 bende aneno ka penjo kae kendo tem non matut kaluwore kod somo mano mar jatend migawo mar omenda e pacho kae Njuguna Ndung'u. Nyaka sani koro iwacho kae ni will economics professor pull a miracle to rescue Ruto's economy. Kaluwore kod kwan mosebedo kogoyo kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae iwacho ni ne en associate professor mano mar wechego mag economics kata uchumi kaachiel kod bedo governor mano mar bengi maduong' mogik e pacho kae mano Central Bank of Kenya. Kata kamano penjo entiere kaluwore kod kwan mosegoyo e kinde ma iloso budget bende obro konyo e nono ni uchumi ma pacho kae obede yo makare kose beti adwani wadhi mana mapiyo It gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazedni mar The Standard. Aneno ka The Standard oketo kae ni A to Z of the budget. Nyaka sani koro gifuone achiel kachiel kochakore A nyaka Z kaluwore kod gigo manitiere budget. Aneno ka giketo weche mopogore opogore nyaka makati mibo bed ka ijuago kanyo weche mopogore opogore ma nyaka sani koro jopiny nyalo somo matut mar mondo mi obed kod ng'eyo e wi gigo manitiere budget mano mar hik omenda mar 2024-2025. Ka wang'iyo kaka Standard otemo range matut to aneno ni gima aneno ka gimiyo pek ahinya gin weche mag makategi masani kendo koro idhi chal ka gima idhi juogo osuru then kendo wang'iyo gimiyo pek mano iwacho ni county allocation mano pok mar omenda madhi ne counties manyaka sani koro iwacho ni counties koro dhi yudo mano bilion 446.1 mano en an increase mar bilion 429.7. Koro iwacho ni nitie counties mamoko ma bende omenda magisebedo ka gichoko gin giwegi mano on source revenue kacha chande oseidho malo mano kwa ng'iyo county ma Murang'a makoro iwacho ni omenda makoro omed mar pok ne counties ni ne county ma Murang'a chal ka gima koro county ma Murang'a dhi bedo kod yot e tayo chenro mage owuon. Then kendo ka wang'iyo to aneno ka nitie expenditure ma bende gazeti ma Standard otemo ng'iyo ka giwacho ni expenditure ma ponono irango e hik omenda manyien ni dhi chopo trillion 3
9 mano atamalo 21.8 mar GDP ma pacho kaendi. To maendi maendi gipime kod hik omenda mokalo mane bajede ne trilion 3.6 ma bende nen mano wanyalo wacho ni atamalo 22.1. Koro wacho ni expenditure chal ka gima expenditure kata omenda ma piny owacho tiyo e chenro mopogore opogore chal ka gima oidho malo ko ipimo kod mano higa mokalo Joyce. To bende aneno ka giketo weche mopogore opogore kae, gichako kod A for AFCON 2027, gitieke gi Z for zoned out. To nitiere V for vehicle tax, gino mabende osebed ka ikwedo matamra gi nono. Nyaka sani wang'e ni kinde mang'eny ng'ato konyiewo nyamburko ting'isi kanyo ni ero poch gi park, inyiewo nyamburko manyien. Kata kamano iwacho ni give to Caesar what belongs to Caesar, kata give to Caesar more. Nikech kinde minyiewo nyamburko nitiere pesa michulo. Kata kamano kaluwore kod paro mar chik omenda, bende nitiere omenda machielo ma nyaka sani osebedo ka wachore ni onego bed atamalo 2.5 ma weg nyamburko bro bedo ka chulo. Kata kamano mago moko kuoma usuru ma jopiny osebedo ka kwedo. Nyakora Mugia Jwang' inyalo somo gi matut e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni mar The Standard. It gazet mar 6 beti nyaka sani koro ang'e ni itemo pim nikech wang'e ni e kinde mar mane en jatend piny Kenya mano senendo Mwai Kibaki emoja wach ni nyalo bedo ni uchumi ma pacho kae ne bet berbere. Nyaka sani koro aneno ka gazedni mar The Standard, it gazet mar 6 kae otemo biango gimomiyo nyalo bedo ni budget mar Kibaki ne nitiere e yo moro makare kendo ok nokelo pek ne jopiny ahinya. Itemo fuon maling'ling' mane nitiere budget makamano. Aneno koket picha mar Njuguna Ndung'u mano mane entiere od bura mano higa mokalo kata hik omenda mokalo. Kama ne osomo mano speech mar budget mane nitiere kod pages 129. Odiochieng' ma kawuono penjo en ni obobedo pages adi. Obobedo moheo 129 koso obobedo adi. To nyalo bedo nang'o momiyo ang'e ni nyaka sani ang'e ni jogo ma ochung' ne nono wechego mag uchumi biro bedo ka nono ni ang'o ma wasetimo marach makoro piny Kenya ochopo kuma budget marwa duong' trilion 3.92 mano omenda makore lach bet. Kendo Joyce wang'eyo ka wang'iyo sigana ni to bende jandiko otemo rango manolony mane en jatend piny Mwai Kibaki ne en godo nikech Mwai Kibaki kaka wang'e iwacho ni ne en jalony e weche mag uchumi mano economist. Otemo wacho ni chal ka gima lony mane Kibaki ne en godo e weche mag uchumi ni emomiyo e telo mare budget ma piny Kenya kata budget ma pacho kae ne ok oidho malo ahinya ka ipimo kod budget masani. Koro iwacho ni nitie kaka chal ka gima nitie kaka tend Kenya Kwanza kata mano koro mantie migao mano jatend migao mar weche mag omenda mano Njuguna Ndung'u chal ka gima odhi bedo gi pek ahinya mar mimondo oler ne jo Kenya gimomiyo budget ni osebedo ka idho ka wang'iyo kochakore kod mano tend Mwai Kibaki ma bende ne en jalony mag weche uchumi to kod nyaka e kinde ni e tend sirkand Kenya Kwanza. Koro en ochal ka gima odhi bedo got ma iwacho ni jatend migao mar weche mag omenda Njuguna Ndung'u dhi temo ka twenye mondo mi bende oyud mar lero ne jo Kenya ang' momiyo budget ni chal ka gima en omedore ameda kinde ka kinde to ok odog piny nang'o Joyce. To bende ka wang'iyo osuru ma bende ijuogo jo Kenya mapacho kaendi bende osuru bende osebedo kaidho ang' momiyo sani pek mar ngima chal ka gima medore to ok dog chien ne ja Kenya. Nyaka sani koro gino mawachore kae ni nyalo bedo ni kaluwore kod pen chike mapacho kae ni kinde mang'eny budget iloso kod od bura mokena migao mochung' ne wechego mag omenda kende monego bed ni bede chenro mano mar loso budget. Kata kamano wang'e ni e kinde ma iloso budget jatend migao mar omenda nyiso migepe mopogore opogore mar mondo mi gin bende giyangane dwaro margi e budget ma gidwa nosom mane hik omenda manyiena machakore tarik 1 dwe mar 7 higa. It gazet mar 7 jogo mantiere sekta mar uso kuong' e pacho kae bende gin achiel kuom jogo mosebedo ka chwalo ng'ur margi ahinya kotudore kod usuru ma ichano mar mondo mi omed ne kuong' e pacho kae. Nyaka sani koro gin bende koro gidwaro ni giyudane fuong'ruok moro matin kowuok e excess tax mosebed ka ijugo gi beti. Sani nyocha waneno ka mano komiti mochung' ne weche mag omenda ka koro ne temo choko paro kata winjo pach sectors mopogore opogore to kane weg jogo manyuo kuong' kata manyuo math mopogore opogore kane ochopo e nyim komiti cha to ne gichwalo ywak margi ka giwacho ni gineno ka usuru ma omedi ma kendo idhi juog sector no chal ka gima dhi hinyo mano production mag kuong' mopogore opogore pacho kaendi. Koro ne gichopo
gichopo kachacha gichiwo ywak margi koro warito neno nto bende e report makoro komiti mochung' ne weche mag omenda ni dhi chwalo bende gidhi ng'iyo adier ywak makoro nyocha ji mopogre opogre to moloyo weg mathgi nyocha ochwalo e nyimgi koso dhi chalo nade Joyce nikech sani inyisowa kaendi kwang'iyo at a glance inyisowa ni the proposed excise duty rate per centiliter mar mano mag kuong sani endi chal ka gima dhi bedo siling' 16 ma idhi mede wiye kendo waneno kanyo endo kinyisowa ni mano uso mag mano kambi mar EABL mano e higa mar 2022 nodok piny kod atamalo 19 koro chal ka gima chiro to sani pod ok ber Joyce maka ponono ni omed osuru e wi gige mag mathgi chal ka gima koro dhi ketho ahinya mano sekta mar weche mag mathgi Joyce. To bende gisebedo ka kembe mathoth bende osebedo ka ywak ni kopo ni omed usuru to ginyalo wuoka e pacho kae kendo gidhi timo ohala e pinje maoko gino ma nyalo miyo iriembo kata jomoko koro lalo tijegi e pacho kae gigo monego bed ni ng'iyo bende jotelo mopogore opogore osebedo ka ng'iso od bura mar mondo mi ong'iane finance bill kapok okale to onego bed ni ing'iyo gigo mabro hinyo jopiny to igolo oko. It gazet mar 8 mano mar gazedni mar The Standard bende nyaka sani koro otem mar mondo mi oket kaneno ka ofuon kanyo kaka budget mano mar hikomenda ni biro bedo budget e wasewacho ni en $1.91 kata kamano wang'e ni e budget ma kamano nitiere omenda mopogore opogore ma igolo wantiere kanyo kod current budget development expenditure kaachiel kod pesa mamoko gi pesa monego bed ni miyo county target bende aneno koket kanyo mar usuru monego bed ni ichoko kod omenda monego bed ni ikwayo kata iholo kowuok e pinje maoko gino madhiera maduong' beti kinde ka kinde kosesom budget e pacho kae kwa chiwo kata ranyisi e ikomenda mosekalo wang'neno ga ni recurrent budget nitiere ga malo ahinya moloyo kata budget mano mar wechego mag dongruok ang'o matimore to wang'e ni sirikal mar Kenya Kwanza kinde mang'eny osebedo ka wacho ni wabo bedo kwa duoko piny omenda mwatiyo go de sirikal kata kamano e budget ma kamae pok waneno kamano timore ka recurrent budget oket ka ni biro bedo $1.58 to development expenditure en bilion 727.9 wanyalo wacho ni iwacho ma tiwacho machielo gik miwacho ok kete tim osenang'o beti mana kaka iwacho Joyce en adieri ni budget ma oket tenge mano ne recurrent budget magi gin chenro mopogre opogre kamoting'o chudo mag osara to wang'e maber ni ywak osebedo ka wuok kuonde mopogre opogre nikech ka wang'iyo budget wa mar sirkal mamalo kod sirkal mag counties to ng'enyne iwacho ga ni chudo mag osara e kuma thoth mag omenda wa Joyce dhiye to ma en gima kendo kelo pek ne japiny nikech japiny to dwaro dongruok to kwa ng'iyo weche momi maino ahinya to gin weche mag chudo mag osara koro japiny to wacho ni to kara wan kaka jopiny wan joma no ogo kura kara ere dongruok kata eke gigo ma udhi nyiso anyocha utimo e kinde mane wayiero e telo nyaka sani koro sani waneno ka adier e budget masani mano momi pek en weche mag recurrent budget mano chudo mag osara kod chenro mopogre opogre mag piny owacho to ka ng'iyo mano wang'iyo ni county equitable fund mano wasewacho kanyo ni counties idhi chwalne gi pok mar omenda mar bilion 400 bende kwa ng'iyo revenues nikech nitie ageta mopogre opogre ma oket ni choko mar osuru iwacho ni revenue magi chano choko dhi bedo $1.9 kod mano nitie ministerial appropriation in aid bende koro magi nitie kaka gazeti otemo fuone mopogre opogre to mawang'iyo bende nitie koro omenda ma iwacho ni ma bende piny owacho chano mar holo mano for domestic lenders mano bilion 257.9 budget deficit kaendi waneno ka duong' tiende ni ei budget wa fuok manitie romo bilion ma en nus bilion wanyalo wacho nus bilion achiel koro penjo en ni pesa ni dhi wuok kanye to kinde ka kinde ma waholo ga omenda ni bende japiny neno ber mar omenda mohol ni koso omenda ni nitie kaka dhiga e ofuko jomoko Joyce nikech wanto wane ma wadhi chulo omenda ni kokalo e osuru ma bende podi medo juog pacho kaendi Joyce koro en wach matek ahinya ne japiny okane ka budget ni dhi kelo ber e ngima japiny Joyce ang'eni magi weche manyaka sani koro ringo e pach jopiny duto kata kamano weche motudore kod budget pod wabo bedo kwa funo ni matut odiochieng' ma kawuono e chenro mag
duto nyaka e kinde ma jatend migawo mar omenda biro bedo ka chopo e nyim od bura mar mondo mi osom budget. Bete adwa ni wawe tenge weche motudore kod budget. Wadhi e it gazet mar 10 mano mar gazedni mar The Standard. Sigana mantiere it gazet mar 10 gin gigo ma gazedni mar The Standard oluongo ni wanyalo wacho kod dongere ni gino miluongo ni kama. Gino matimore ne jatend piny mano sedhi rutaya Uhuru Kenyatta. Ket kod mano mane otimo ne jowetege mano Raila Odinga mane en Prime Minister pacho kae kod mane en jalup jatend piny Kenya Kalonzo Musyoka. Nyaka sani koro ndike kae ni Uhuru battles for retirement pegs just like Kalonzo Raila did in 2014. E higa mar 2014 e kinde mane Uhuru Kenyatta en jatend piny nodagi keto koke mar mondo mi omi Raila kaachiel kod Kalonzo retirement benefits. Kata kamano weche makamagi koro iwacho ni what goes around comes around. Weche makamagi koro duogone embe nyaka sani koro en bende obandho retirement benefits mage. Binaneno ka gazedni mar The Standard okuot nyaka muma moro kae Luke 6:38. Giwacho ni give and it will be given to you. Gimitimo ne wadu ema imbi timoni kosenang. Mano adier Joyce, koro kama ineno ka weche mag West bende isoie chal ka gima weche koro pek Joyce. To ka wang'iyo weche mag mano wanyalo wacho ni omenda mambalang mano nego beni ichwalo ne Uhuru Kenyatta. Wang'eni mane jatend piny Uhuru Kenyatta nyocho se kata jawach elo ne mano Kanzedena nyocho wuok oko ka ywak ni nitie kaka koro apisno mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ok osebedo ka yudo omenda ma iwacho ni osebed ka iketo ne tenge ei budget kinde ka kinde. Koro sani iwacho ni chal ka gima koro timre sani ngima jatend piny mane en jatend piny Uhuru Kenyatta e gima chal mano timone mano Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka e kinde mane otamore kata iwacho ni mano tamore sign into law. No tamore keto koke e chik moro mane dhi chiwo mano omenda mambalang ne Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka. Then ka wang'iyo ka endi bende nitie jomoko matemo golo pachgi ka giwacho ni bende nitie kaka Ruto kata magi koro jogo motenore korka jatend piny William Ruto wacho ni bedo mar Uhuru e siasa ma pacho ka endi mano nikech sani wang'eni Uhuru pod e jakom mar mano duond burano mar Jubilee. Chal ka gima kelo weche mang'eny ma koro sani wacho ni chal ka gima omenda ok chwalne nikech pod en jasiasa pok odhi e rutaya kako nego beni odhi e rutaya Joyce. Koro mato wach ma pod wadhi neno ka medo chulo weche mopogre opogre gima wang'eni jatend piny to nyocha koro osechuogo komiti madhi rango weche mag omenda mambalang ma idhi chwal ne ofis no. Koro wageno ni kapo nono wechego odhi kare to apis mane en jatend piny Uhuru Kenyatta dhi yudo omenda go. Mak mana iwacho ni gima okadhe sani ma e gima jotelo mamoko kaka Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka bende ne okadhe. Koro en bende ode nyuok Joyce. Iwacho ni timne wadu gino ma imbedi gomno timni. Hero koro waneno gi sani. Piny kanyo betie it gazet mar 10 benaneno ka riwruok mar jopuonj mar Kupeta sani koro chiwo notice ni ponono duol mandiko jopuonje tich TSC orem mar duoko jopuonje mag JSS ma intern 720 tich to gibro bedo ka ging'anyo ka gibago ng'anyo e pacho kae ka gichung' motegno gi jopuonje mag JSS manyaka sani koro oseriembe tich. Giseyo TSC ni TSC okosebedo jo adiera kaluore koda wanyalo wacho ni singo magisebedo ka gichwalo ne jopuonje mag JSS. Ang'eni achiedh nade to podi nenore maduong' ahinya e sekta mar soma inyanya to skunde mag sekondar madundo mapacho kae beti. Mano adier Joyce, wang'e maber ni jopuonje maromo 748 manyocha nie ng'anyo. TSC nyocha koro chal ka gima nyocha koro oseriembo gi e tich. To ma e wach ma koro chalo ka gima kelo liet e sekta mar somoni ka koro waneno ka riwruog Kupet mano mochung' ne jopuonje ma pacho kaendi jopuonje sekondar ma pacho kaendi wacho ni koro kapo nono gimiyo TSC mano ndalo 14 mar duoko e tich jopuonje manyocha gi riembogi. Kapo nono ni TSC okotimo kaka gidwaro to gidhi chwalo wach ni e doho kendo gichalo joma dhi mako bura ne TSC. Koro warito mar neno to bende e ndalo 14 ma omi TSC mondo ochop e dwaro mar ndiko jopuonje manyocha gi riembo e tich ka. Bende TSC dhi winjo dwach Kupet koso dhi chalo nade Joyce. Koro warito mar neno. Kechwa bende wang'eni onego beni e hik omenda manyien. Nitie jopuonj ma koro onego beni ichako ndik e yo mongirore mana kaka nosewach kod budget manyocha oseliek ma idhi tigodo e chulo gi osara. Koro warito neno to nikech penjo osebedo ka wuok mopogre opogre ang' momiyo
TSC koro nyocha koro riembo jopuonjgi e kinde ma koro budget bende nyocha oseyang moket tenge ma idhi chul jopuonje mag JSS Joyce. Koro chal ka gima pod ji gwere e sekta no mar somo, to mano duol ma TSC ema koro ji ywak ne ahinya. Kwaweyo tenge weche makamago, it gazet mar 12 nyaka sani koro jod bura seyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ni okuodo apisi mare, okudo wi apisi mare ahinya nyaka nyocha onenore ka oidho ndege mano mar raia koting'o nyaka suitcase mare en owuon e lwete kodhi e limbe e boma ma Mombasa kata e kaunti ma Mombasa. Nyaka sani koro jod bura nowacho ni en wich kuot ahinya ne apisi mar jalup jatend piny Kenya kaluwore ni wang'eyo ni nitiere omenda moket tenge monego bed ni tayo wuodhe jalup jatend piny Kenya moko onego bed nonenore koidho ndege mano mar raia ma kawaida. Kata kamano odiochieng' manyoro twak iene mit kata twak notedore ahinya e od bura ka koro giwacho ni oyo Gachagua ok otimo gima ber. Seche moko nyalo bedo ni koro obedo machiegni kod jopiny mondo jopiny onene lit. Koro akia ni dwa nonene lit nosandore kose sirikal ema sande kose ang'o motimore momiyo nokawo okang' mar ting'o suitcase ne owuon koidho godo ndege. Hapa ni pod wach jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua idho ndege odiochieng' manyocha e kinde mano dhi e wuodhe e kaunti mar Mombasa e romo ma iwacho no bag kacha chande. Hapa ni mago gin picha manyocha koro chal ka gima koro nyocha okelo weche mopogre opogre kowuok kuom mano onya wacho ni quarters mopogre opogre, to ahinya no aneno ka josiasa nyoro e od bura nyoro liet ne nitie kacha chande ka mano ja od bura manyando mano Jared Okelo ne otemo penjo gimomiyo ni en ang'o momiyo sani oneno ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua tiyo mana gi ndeke mag jopiny mano commercial flights Kenya Airways to nitie budget ma ponono oketne mag wuoth madhi tayo wuodhe ne en owuon. Koro nochuno mani wacho ni leader of majority kata jatend kweth mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wah chopo kacha chande mar chiwo duoko gimomiyo sani waneno ka jalup jatend piny tiyo kod ndege mano mar KQ e tayo wuodhe ne mapacho kaendi. To bende wang'e maber Joyce ni kwawe gima nyocho timre no jatend piny bende nyocho ywak e romo manyocha ota mano wanyalo wacho ni nentiere romo manota kod Akurino kod romo machielo manyocho ta Eldoret bende kamano wacho ni sani ochal ka gima okale achiedh nade mopogre opogre kotenore kod wuodhe makagi kacha. Nitie kaka sani wuodhe nego chal ka gima orochre chenro ok oket makare e gimomiyo osebedo kolewo. Koro nyoro to weche no otedore kacha chande ka jomoko mano wanyalo wacho ni jotelo mantie kweth ma Kenya Kwanza to ne wacho mana ni mano chal ka gima jatend piny ne temo mondo jo Kenya onene lit kaluwore kod achiedh nade ma ponono osebedo ka kadhe. To jomoko nowacho ni chal ka gima budget kapo nono budget cha onge to kara kapo nono budget no nitie to ok ti kode onego bed ni ing'ade mondo oduoke chenro mopogre opogre nikech koro ere tiende ma jatend piny tiyo kod mano wanyalo wacho ni omenda ne e tayo wuodhe ne ma pacho kaendi to nitie omenda moket ei budget. Koro Joyce Mato ne en twak mane otedore ahinya kendo hapa ni ji nogwere ei mano od bura odiochieng' manyoro Joyce. Nyaka sani koro achiedh nade makamaga kia kwa bomedo neno gi kose koro jalup jatend piny Kenya biro bedo ni koro otiyo kod omenda ma oketne tenge mar mondo mi odhi e wuodhe mopogore opogore. Beti adwa ni wadhi it gazet mar 14 machinglo makamano ang'e ni nyakwara Mugi Ajwang' ok nyal nene achiel kachiel kaluwore ni waonge it gazet ma iye mano mar gazet mar The Standard. Kata kamano kineno katun makamano gin weche motudore kod budget mibo bed ka isomo odiochieng' makawuono. Nitiere jago moro ma oidho gari makamae kinde mang'eny ana janene mana anyalo wacho ni kambi mag jolweny. Kata kamano picha moneno kanyo wang'eyo jal ma oum wang'e kod suka moro ma rakwar kamae. To kineno gima otemo fire to nitiere ng'ama ringo kanyo piny beti. Nikech ka wang'iyo ochal ng'ama dhi e lweny to lweny ni en kinde en owuon budget 2024 chal ka gima en lweny e kinde mano sirkal kod japiny. To japiny kwa ng'iyo maber nitie bugni mamoko japiny temo ringo matek to e kinde mabendo ringo ni nitie bugni machal ni nitie weche mamoko ei budget ni mapod chal ka gima dhi goyo piny mano japiny Joyce. Koro emomiyo waneno ka chal ka gima ma en lweny e kind sirkal kod japiny. Koro warito neno kawuono to bende
wach mar budget ni odhi chalo nade, bende odhi ng'iyo dwach japiny koso en gima pod dhi kelo pek ne japiny mamiyo japiny koro dhi ka chal ka gima otemo ringo kogo uwi Joyce. Nyakwara Mugejuang kinyo gazet mar The Standard inyalo neno machinglo mantiere it gazet mar 14 mar mondo mi ne ane machinglo makamani bendi pong gi wiye ne gin weche mage matimore pacho kae gi sani. Beti mitantiere wach momako wang'e The Standard kapok wakete tenge wamula ne Daily Nation mana mapiyo piyo. Apani Joyce okaneno mang'eny ruok nkech wang'e mana gino momi pek kawuono gina weche mag budget mabende idhi som kawuono. Koro wanyalo dhi adhia mbele kod mano gazetno mar Daily Nation. Nyakwara Mugejuang gazet mar Daily Nation okinyi makawuono kwanyalo yudo it gazet mokwongo mano mar gazet mar Daily Nation. Wane ane gima gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Gazet mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono gin to koro gimenyo siasa ma wanyalo wacho ni gore masawa mar piny Kenya. Nyaka sani koro wach kae ni Ruto faces Mount Kenya. Wang'eno odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto obro bedo ka odhi e gwengego mag masawa mar piny Kenya. Kama bende wacho ni nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka nyiedhore lela. Gwenge mag masawa mar piny Kenya nitiere weche mopogore opogore. Iwacho kanyo ni protest by Gachagua, Uhuru, opposition to new taxes, wantiere kanyo place of Miran Mugoka kaachiel kod coffee and tea reforms. Magi achiel kuoma wanyalo wacho ni gin gigo ma jatend piny Kenya William Ruto dhi rakore godo e kinde mobo bedo kochopo masawa mar piny Kenya kata Mount Kenya odiochieng' ma kawuono beti. En adier Joyce ni kawuono jatend piny dhi timo limbe mano e county ma Meru mane gwenge mag masawa to ang'e ni odhi chopo kachacha e romo moro mobagi kod jopur. Koro gima wang'e ni sani e kinde ma bende odhi e limbe ni wang'e maber ni nitie siasa ma osebedo ka chwakore e gwenge mag masawa. To iwacho ni siasa ni osebed ka idhiro ahinya kod mano jalup jatend piny Rigathi Gachagua. To ka wang'iyo sani bende nyocha koro siasa mag mane en jatend piny Uhuru Kenyatta bende koro nyocha osechako kelo liet bende e gwenge mag masawa Joyce. Koro wang'e wadhi ng'i anena to kawuono dhi chalo nade. Idhi jatend piny William Ruto idhi mirwak machal nade nikech wang'e maber ni siasa to chal ka gima otedore gwengego kendo wang'e maber ni nitie siasa nyaka mag one man one vote one shillings mabende jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende emotelo ne. Koro wanyalo wacho ni siasa osebedo ka chwakre ahinya e gwenge mag masawa. To iwacho ni ka waweyo siasa mag Rigathi Gachagua kod Uhuru Kenyatta bende nitie jo siasa mamoko mabende chal ka gima pingo osuru ma idhi juog paro mar chik manyien ni. Ma wang'e ni jopiny bende osebedo ka ywak ahinya Joyce. To kwa we mano wang'e ni siasa mag mogoka be nyocha otedore ahinya pacho kaendi kaluwore kod kum ma nyocha governors mano mag the Wath ma Mombasa nyocha oketo kum e weche mag uso mag mogoka kod mira e gwenge makamano. Then wang'iyo bende coffee and tea reforms. Lokruoge mantie sekta no mag coffee. Wang'e maber ni tich ariyo jatend piny nyocha oketo koke opuodho nyocha wanyalo wacho nyocha odwoko piny gowi ma nyocha nitie e sekta no mar coffee kod sekta no mar majand chai. Koro wadhi nena to bende weche mag siasa makoro sani tedore gwenge mag masago bende dhi mono jatend piny timo limbe ne e gwenge mag Meru koso ground dhi chalo nade Joyce. Haya wach makamano Nyakwara Mugejuang inyalo somo matute it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Piny kanyo beti bende aneno ka gazet ni mar Daily Nation omulo wechego mag budget mibo bed ka itimo isomo odiochieng' ma kawuono nyaka sani koro ing'iso jod bura mar mondo mi okal mano paro mar chik mano mar omenda mar higa mar 2024 ma onge lokruok moro amora. Nyaka sani koro iwacho ni kaluwore kod finance bill nitiere omenda maderom bilion 302 ma nyaka sani koro ichano mar mondo mi ochoki kokalo finance bill kokalo e usuru mopogore opogore ma finance bill chwalo. Nyaka sani wacho ni mane mabro konyo mar mondo mi opong' fuok manitiere e budget mar trilion 3.9 mibo bed kisomo odiochieng' ma kawuono. Wechego mag budget ne wasenono ni matut Nyakwara Mugejuang e gazeta mar The Standard okinyi ma kawuono. Beti nitiere sigana moro momako wang'a e it gazet mar 3 mano mar gazet ne mar Daily Nation. It gazet mar 3 wanyalo mana yudo it gazet mar 3 mar gazet ni mar Daily Nation. Nitiere miyo moro ma nyaka sani koro
entiere kod pek kaluwore ni odwaro mar mondo mi ores ngima nyathine matin ahinya manyaka sani koro wachore ni onego bed ni timone bone marrow transplant e pinyno mar India mano tarik 5 dwe mar 7 mano mahigani. En gino malit ahinya kaluwore ni miyono moyang nyinge kaka Teresa Ndung'u okete nyaka pichane kaachiel kod mar nyathine kanyo. Nomor ahinya e kinde mane osenyuol, kata kamano en koro achiedh nade ni nitiere omenda makore lach manyaka obed godo eka koro oyud thuolo mar dhi e wuoth e pinyno mar India mondo ores ngima nyathine. To Joyce, ka wang'iyo sigana ni bende iwacho ni koro ochopo kuma miyo ni mano Teresa Ndung'u ochiwore en owuon mar uso mano nyarogno mano kidney mare ne $1 million ma bende iwacho ni ma omenda ma chal ka gima dhi konyo e chwale nyaka piny India mondo nyathine ni oyud thieth. To ka wang'iyo gima iwacho ni chal ka gima en tuo ma chal ka gima nyathine ni nyocha kale en tuo miluongo ni bone marrow hypoplasia. Tiwacho ni chal ka gima koro cells manyocha ni e dende ma wanyalo wacho ni cells mageng'o tuoche kod mano mag remo, mano white blood cells kod the red blood cells chal ka gima osebedo ka koro duono e dend nyathini, ma chal ka gima koro e kinde ma giduono ni gisebedo ka gikelo ne tuo ma jolony oluongo kanyo endo ni hypoplasia. To iwacho ni miyo ni osewuotho e osuptande buora pacho kaendi. Nitie osuptande ma osewuotho ma nyocho paro ni onyalo yudo kony, to ka luwore kod achiedh nade ma bende wanyalo wacho nitie sekta no mar thieth ok osebedo ka onyalo yudo thieth e pacho kaendi. Koro ma gino mochuno koro mondo owuog oko kendo one kaka onyalo yudo omenda ni mano $1 million mondo mi nyathine ni oyud thieth makare e pinyno mar India. To Joyce, ma en mana picha achiel mar miyo ni, to ma en picha ma jo Kenya makale midhiero mathoth pacho kaendi kotenore kod weche mag thieth gi. Nitie jo Kenya buora masani wanyalo wacho ni gichopo e osuptande wa ma pacho kaendi tinyiso gi ni thieth ma kamaendi ok ginya yudo pacho kaendi. Koro chuno ni mondo gimany omenda mamoko mondo gidhi gimany thieth e pinje maoko. Koro magi e weche ma wacho ni ber ka kata budget ma idhi som kawuono wadhi nena ni to en omenda marom nade ma oket ne weche mag thieth kata sekta no ma thieth ma pacho kaendi, nikech kapo nono nitie omenda ma kinde ka kinde iketo e sekta ma thieth. Onego beni ma en gima bero yore mag thieth ne japiny ma pacho kaendi. Koro en gima lit ahinya machuno miyo ni mar dhi koro chopo e okang' ma koro ni odwa uso nyarogno mare mondo one ka onyalo temo yudo omenda ma $1 million mondo odhi omany godo thieth ne nyathine ma jadweche 11. Joyce, en gima lit ahinya. En gima lit ahinya beti kalore ni omenda duto madwarore mar mondo mi odhi e pinyno mar India en omenda maderom kanyo $6 million midware godo. Batene ni podi kata ko uso nyarogno mare entiere kod fuok ma podi biro dong. Kata kamano wageno ni obro bedo koyudo kony mar mondo mi ores ngima nyathine. Kinde mang'eny iwacho kanyo kod dho Kiswahili ni uchungu wa mwana aijuaye ni mzazi. To mzazi kinde mang'eny wang'eni en mana ng'ama miyo ma kinde mang'eny chung kod nyathine mar mondo mi onen nyathine obedo kod afya makare. It Gazette mar 10 adwa no adhi mana mapiyo piyo. It Gazette mar 10 nyaka sani koro nitiere skunde ma wich osewil godo pok oyepo kaluwore ni midhiero mar oula ne omiyo skunde ma kamago ok ne nyal yaw. Kata kamano nyaka sani koro ipenjo kae ni nyalo bedo ni jod bura notiyo nade kod omenda mar CDF mane owacho ni onego bed ni iloso godo skunde mane pio oula oketho. Nitiere skunde mayudore kata nyithindo mayudore e kaunti ma Kisumu, Baringo, Kilifi, Tana River kaachiel kod Turkana pok giyaw skul e tam mar 2 kaluwore ni skunde gi pi noimo pok gidok e skul. To wich nyalo bedo no osewil kod gi somo to dhi mbele. Penj mi bobed kitimo obed mano mar KCSE obo bedo penj achiel nyaka mano mar KPSEA obo mana bedo penj achiel. Beti Joyce, apani en gima lit ahinya to kanyocha ne nitie nonro ma bende migawo masomo nyocha ogolo ka wacho ni ne nitie report ma nyocha migawo masomo ogolo ka wacho ni mano jopuonjre maromo $500,000 pok odok e skul kaluwore kod achiedh nade mag midhiero mag oula manyocha koro opong'o moko kuom sikunde ma pacho kaendi. To mana kaka isewacho, penjo en ni omenda manyocha oket tenge nikech jatend piny to nyocha waneno ka nogolo chik ne jood bura ma pacho kaendi mondo gine ni omenda ma NGCDF oti godo e gero moko kuom kilese
kod choche manyocha bende pige opong'o kata pi nyocha oywero. To sani en gima lit ahinya kata kineno picha moket kanyo endo, to chal ka gima nitie magi iwacho ni magi gin jopiny manyocha koro pi nyocha oywero, to chal ka pod gijot e sikul Joyce. En gima lit ahinya, to ma en kaunti ma Baringo. Ka wang'iyo kaunti ma Kisumu, mano Kaluo, tiwacho ni skunde abich, mano mana matin, matiende ni pod nitie mamoko ma bende pok oyawo sikul. Mano skul Manduru primary kod mano iwacho ni skul ma Oseth bende mano e gwengego mag Nyando. Nyithindo pok oyawo sikunde Joyce. Te en gima lit ahinya, to wang'e maber jaod bura ma Nyando. Penjo en ni jaod bura ma Nyando mano Jared Okello bende osechopo kacha chande mar neno ni to ere kaka ginyalo jolo chenro mar somo e sikunde makoro chal ka gima pok oyiepo nyaka ne tam mar 2 ni yaw Joyce. Koro en penjo mathoth makoro ji pod penjore koni gi koni. Koro wadhi neno to ere duoko ma ponono jopuonjre ma pok odok e skul gidhi yudo, koso gin pod gidhi medo mana dong kuonde gi mapacho ka girito ponono chieng' sirkal ne pargi kata ponono jaod bura ma kuondego bende ni pargi adier Joyce. En gino malit ahinya nikech aneno ka nitiere skul moro ka imoluongo kanyo ni Kodero Primary School mayudore Kachiliba sub county. Nyaka sani koro skul ma kamano yaw bathe achiel, nyithindo masomo e bathe kumachielo mar skul chuno mar mondo mi odhi e skunde mamoko eka gidhi mbele kod somgi. En gino malit ahinya, to nego bed ni sirikal nonane maslahi mag nyithindo ma nyaka sani pok oyaw skul e tama mar 2. Adwa ni watie kod machinglo mantiere it gazet mar 15 kata Katuna mantiere it gazet mar 15 odiochieng' ma kawuono beti wang'ene odiochieng' maduong'a mano page 15 kanyo iwacho ni en odiochieng' maduong' ma isome budget. Jopiny rito kod liyo. Jogo ma ndiko gazet bende ogoro katun moko ma wanyalo wacho ni gin gigo malombo wang' kata gigo matimore pacho kae. Kwang'iyo weche matimore kae beti, ang'eni Nyakwara Mugi Ajwang' bende neno picha makamano achiel kachiel e wang' jowi. Jago moro aneno koting'o sindan kae, to ochalo jatend migawo mar omenda. Beti machinglo makama kinene inyalo wacho ang'o? Koro waneno jago machalo mano jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ka oting'o sindan, to sindan nitie tol ma bende odhi otwe e ng'ut mano nyalo wacho ni ngamia. To piny kaendi waneno chal ma iluongo ni kiroho moro moting'o ga budget mapile ka pile, to toke kachacha waneno od bura. Koro chal ka gima inyisowa ni chal ka gima gini dhi bedo mapek kawuono, kech otemo ywayo ngamia ni mondo okadh wanyalo wacho ni odundu kata e wang' sindan ma itweng'o godo ni. Koro ochal ka gima tiwacho malo kae ni impossible possible in the budget estimates. Tiende ni ei budget estimates kacha chande nitie kaka weche thoth Joyce, weche thoth to weche pek bende. Koro bende chal ka gima be koro penjo eni be jatend migawo mar weche mag omenda bende odhi chal ka gima odhi lero ne jo Kenya gimomiyo budget mar trilion 3.9 onego beni ema tayo chenro ma pacho kaendi e hik omenda manyien, koso dhi chalo nade. Koro chal ka gima pod en gi ting' mapek madhi lero ne jopiny motelo ne kawuono Joyce. Nyakwara Mugi Ajwang' bende nyalo pimonwa ni en machinglo makamano ka ginene to ginyalo pong'o gi wigi e yo machalo nade. Beti wachni mogik ka watieko nonro mar gazeto kinyi ma kawuono mar mondo mi koro wadonje twak mokwongo. Wachna mogik Joyce en japiny, wang'e maber wasewacho mathoth ewi budget ma idhi som kawuono. An kwayo mara en ne japiny mondo odhi ochik ite Joyce. Ok wadwa ni kinde ka kinde ma isomo budget to wawacho ni odiochieng' ma kawuono oket tenge ne chenro ma somo budget. Mak mana ni idhi yudo ni odiochieng' ma kawuono dhi kalo ka jomoko ne kia kata ni to ang'o mane timore. Kata weche mag budget go ok gidhi ng'iyo matut. To iyudo ni weche mag budget gin weche Joyce ma pek pacho kaendi monego be ni ng'ato ka ng'ato ja Kenya ka ja Kenya keto e winjo mare kata keto maino mare mar ng'eyo. To seche ma piny owacho keto budget tenge mar trilion maromo 4, to bende omenda kata usuru ma idhi chok kuomwa Joyce ma pod kelo pek pacho kae ne japiny dhi bedo machal nade Joyce. Koro ananeno mondo kawuono wadhi waket wang'wa wawinj achiel kachiel gin migawo mage ma bende omi omenda mathoth, to gin migepe mage ma bende idhi ma omenda. To kenu weche mag hola Joyce, piny owacho dhi chano mar keto kata manyo hola maromo nade mondo obug godo fuok madhi bedo ei budget kacha chande Joyce. Koro wadhi adhiya kachacha kata wabede wang' jowi mar Ramogi TV wamed winjo nikech ang'eni kawuono Joyce wan gi chenro
ma iye lach wadhi bedo ka wawuoyo kod mano jolony mopogore opogore e weche mag uchumi ma bende dhi fuono ne japiny. Koro ok en gima tek but japiny obed mar winjo gimomiyo kawuono piny Kenya idhi somne budget mar trilion 3.9. Erokamano ahinya Betty Akinyi kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono mar mondo mi walidne Nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet. Nyaka Ramogi Ajwang' gazet momori inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. To maduong' mogik ng'ine ni chiko iti wi budget mi bobed kisomo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ibed kod ng'eyo kik obed abeda ni nigoyo mbaka mar awinjo winj kendi maonge ng'ata ma opimoni. Akaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny. Kik idhi mabor.